Kamora mora ma intie janeno marwa geno ni riyo maber ibedo godiochieng' makare. Kaka wuono antie Siaya County kamoro ni Mbaga. Kuma bende adhi e farm miluongo ni Avepo Smart Farm. Kawuono adhi romo gi japur miluongo ni Julius Okoth. Julius Okoth nigi lony korka seedlings. Ma kawuono nyiso ni wadhi neno kit kodhi ma bende timo korka ohala. Odhi nyiso ni gin ang'o ma en godo to ang'o miyo noneno ni ber ka en wuono timo gimiluongo ni seedlings nyaka sani e yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile an iluonga ni Alori nyaka Black machiegni. Aber. An. Adhi maber kabisa. Karibu sana. Erokamano to. Mai Mbaga Avepo Smart Farm. Oh. Yes. Erokamano. Adeno kelimo. Alimo udong nawacho na bro duo kendo. Ito maber. Erokamano. Karibu. Ke watimo seedling racing. Kendo ne watimo waloso kodhi. Eka kodhi tipidhe kosebedo matindo bas koro wauso ne farmers. Koro adonji. Erokamano. Ai. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Nyinga an Julius Okoth. An Mbaga, me Avepo Smart Farm Mbaga. An japur kendo kae watimo gimiluongo ni seed racing. Seed racing en kawo kodhi tipidhe ilose koseti bas koro kigole kiuse ni jok madhi pidhe. Erokamano. Ang'o mano mi paro mar timo gima koro itimo ni seed racing ni? Seed racing ni kaka ng'at mosebedo japur muda aseneno ka jopur mang'eny gi chandruok e loso nursery ma jomoko luongo ni sambro. Kendo inwang' kaka koro kothe gi obiro moko ma bechgi tek, jopur yudo lal mang'eny ei nursery. Inwang' ka samoro pidhgi to moko top, moko chunge chamo, moko bende dongo mos. Koro kwatimo kaka watimo gini, to nitie kama koro wakonyo japur mondo oyud step mapiyo ma mondo chopi gimodwaro. Tiende ni gigi ka gikawo muda matin, ai giromo pidho. Mar ariyo gi piny ka gitegno ni tuoche matindo tindo manyalo gore kodgi. Mar adek bende losses mabiro kuom kothe matop machwe moko twi be geng'o. Koro kinwang' kwaketogi to gidongo kendo gitwi atamalo 100. Karach ahinya atamalo 98. To gitwi maber kendo kawo time matin. Ere kaka jopur ma bende ni alwora kae nokawo paro mane in godo ni magirwako? Mondo ibed japur sana e kinde mwadakie ni nyaka ibed ng'at ma paro mbele nikech teknoloji lokre. Okinyi kokinyi nitie gik manyien mabiro. Paro ne obiro nwa kalure kod lal mane wanwang'o ei nursery. Sana diere ma koro koth chwe mang'eny. Jogo matimo nursery kinwang' ka koth samonyo chwe modhi umo gikigo kochako twi matindo mang'eny gi owang'. Par ni nyiewo kodhi kata $10,000 yolo piny. Kaka ifamwa wan sam watiyo kata over 40,000 e kodhi. Iye keche piny tidhi half mare. Duong' kabisa. Koro magi gik manokelo ber. Paro ni 100%. Mondo wapidh mondo losses kata mwanwang'o kar nursery achakruok mar tich wageng'o. Yien kisegeng'o mag nursery to mondo nwang' kata 80% hala itij puro to kilalo kodhi ilalo gima duong' kabisa. Kech ng'eny kothe gi alori sani gi agrovet ibon nwang'o ni moko kuom giuso pasid iuso kodhi achiel tichaji kata chaji mana $2 e kodhi tilalo $2 no. Ing'e na auto kodhi achiel i expect yudo kata $200. Kama right from the beginning, at least you map the wala kama greenhouse kuma wantie ngi kodhi ariyo. Rangi sukuma kakende bengi varieties beach ma la moron gi kare. Koro nikech preference
Kenya be wan varieties kaka auchiel mopogre opogre, kila moro guberne, kila moro kod preference mare. Ng'eyo dwaro ma jopur wa Masiaya nikech wawegi wan jopur, wang'e nyanya matimo maber, wang'e nyanya mok tim maber. Koro ng'eny gi mineno waketo ka gin ma wan go gadier ko mi bipidho idhi nwang'e results. Wan ka kod watermelon be mopogre opogre, dho gin to ng'eny gi osekaw gi kendo ikawo moko apiny. Wan ka kod pilipili hoho ma bende ok watimo scale maduong' ahinya, dho nitie. Aeto wan ka kod ng'eny mage local vegetables, osuga, keyo gini en gi value ahinya nikech cost market molo bei mar kodhi. Koro mago to advice jopur ni mano nyiewa to mondo gine ni ipidh kendi nikech gin to tuoche gi bende tin nikech gin locals. Koro mostly wa concentrate kuom hybrids, high quality seeds, kothe ma bech gin malo. Ng'en ka japur to kata kodhi to en kata kidhi gino ka pogre kalore gi quality mar kodhi. Kinde machon ne wan gi kothe maluongo ni local varieties. Sani koro nitie F1 varieties ma gin kothe mokali lony mamalo kendo bech gi bende malo, yuto gi bende malo. Koro kalore kod bech kodhi mane mabonyiso bei ma wause seedling mare. Ke wan gi seedlings mauso siling wan gi mauso siling abich, wan gi mauso nyaka siling apar. Bende lure to en skuma, en nyanya, en cabbage, en watermelon, pilipili hoho, mago duto wamo gi kae. Koro ka ng'ato biro dwaro kaka nyanya no bende kedo nitie categories kech wan gi local ma be ng'eny gi waket ka. Ke ng'eny gi waketo nyanya mag F1 ma bech gi tek. Mano ma japur ok nyal dhi e duka, samoro ok nyal afford chunye gombo pidho. Kwa kete ka nyanya makata beti agrobet na packet 10 grams. Japur nyalo biro to kawo gi kata 100 kende ma samoro ko cost kata 500. To kane watimo kama to koro wanyalo uso ng'ato kodhi 2 kata kodhi 5 kata kodhi 10. To mano kodhi botemo to neno berne to koro yudo chir ma dhi nyiewe e duka kata ka bet beche tek kamano. Koro nyalo wacho ni matimo reducing bergi kendo koro yuto ma pidho skuma horticulture gi nyalo kagi temo kothe manyien. Greenhouse ne wachake matin kane pod watemo kech ng'eny gi pidhe mo pidhe farm marwa. To koro kaka pod mang'eny to moko koro wanyalo to ne jopur moko to wapidhe wan wegi waneno kaka koro wanyalo recommend kodhi ni ber. Aeto kendo wachako wauso ne jok ma bende dwaro. Ne wachako greenhouse matin mane wanyalo raise mana seedlings mocho fadekal family. Sani waseyawe sani raise up to 86. Mbele magoti piot mondo tim racing nursery. Jomoko luonge ni Sambro. Ng'eny gi sani dwaro magi mondo gi tim tich mashua. Nikech me kibura achiel in adier ni odhi dongo mapiyo moloyo ma migoli nursery. Koro achiel kuom advantage kata ber mar gik matimo kagi. King'iyo kata wawuondre kaka ma kikawe kaka en ni owuok kod tiende ne te. Tiende ne onge motul kata di. Kidhi kaka nyodongo te kotimo onge kata matin mar odone an ke kopi en kini boli na to siche bibude to nwango ka muda mon na deka ngwen ka ko ta magre lo mo sidle ko mari ka kana ki kiripi do to te yo ka magre kada na sa to mai ni pi ko ni te ga leti amma ka wako gi maboyo nkech tie samoro wadhi je farmers mo samo orungi kabusia gi dhe ka ni gole box to pide tu. Koro en tich mayo nkech tin wango ni kitchen garden the concept that ji sani it's a lot gi mang'eny to kinye gi kila ng'ato kama matin monyalo kete alot to jikon mano kuchun ni nyiew packet mzima. Ibiro kati kaw kodhi kata bich kata kodhi 20. Ageno ni ka family maji adek kata kodhi abich oromo uchamo. Ikete kedi bath tim kebe moro
kini ng'wita. Koro mae kelo yot ni jok ma pidho gigi kata mani tokor kata ma pidho mar ohala. Sebedore. Inyalo neno kata inyalo nyiso ka dipo nitie pogruok chakre ndalo mane pogruok nitie maduong' kabisa nikech lony experience medre. Ne wacho gini kothe magolo ne nikech mar yach. Sani ka wachope ni magolo kothe ma kabe to idhi pi ma onge chandruok moro amora. Wan bende watemo utafiti kuom yien mabeyo, kuom mbolea mabeyo matiyogo kendo lwasi maber. Kaka koro greenhouse montie sani ni ok mane wachakogo. Mokwongo ne wagera gera. Gini kara dwaro riekni mopogore opogore. Kaka iseto iye, humidity, lwasi ma iye kaka chal. Koro wayude better imai. Wadhi machielo ma koro ng'in bi chopi standard moro machielo. Koro en gima wasechako. Kendo target marwa maduong' en jotuto tima county kod beyond. Obiro yudo kothe samaro kaka gidwaro. Kendo quality maonge tuoche. Keti seche moko dini e low. Tuoche mani low. To karwa kasa ni watiyo gi low mon soilless media. En na low mieo. Ok en low ma low. En molos. Koro wen rai. Mondo tangu yudo tuo mokiti gigi achiel gi nafas. Koro mano miyo seedling apiny ka en otegno kendo onge kod stress mar tuo moro amora. Watemo ng'iyo ler kama dwaro ni watema mondo mag tuoche mowuok e milongo ka disinfectant kaka sama obiro ni wik ka wik wagoyo ka disinfectant. Aeto dhoot bende bude modonjo ka uneno oko kanyo ka wago disinfectant. Mamo sami donjo to koro tuo miyago oko ok donj ka nikech gigi delicate. Kendo tuo moro amora matin nyalo spread kai mapiyo kabisa. To wabe ka wase notice any trace mar tuo to kono ok wanyalo mag disinfectant. Bedo gi paro mar bedo kaka trainer kata bedo gi odiochieng' miketo tenge mar puonjo ji. Kai ka ifamo mambaga ka kaka ni masetimo wan gi farms gi ariyo. Mostly maga ka watimo so en ka watimo nyisruok. Kar begi ka product ma chawade eka parga uchiel. Kaito na mtu eka. Tiende watimo samples mag kothe wapidho. To ai kothe gi kai watime training bende. Tiende ni kai thuolo free ma japur ma dwaro nyanya, pidho watermelon kaka dikelo hala. Watimo mano thuolo kabisa. Kendo pile ka pile in a week ok kalo odiechienge ariyo ma jopur ok obiro limo farm kai mamondo giyudie tiegruok. To gisani pod watimo mano nono mana mbele kai koro kwa assist nyithindo matimo agriculture e colleges mopogore opogore biro kae timo attachment internship moko bende kame maber yudo to ke wan gi ji platform mana support wan gi ji ma koro en karti yorno kata koro matime yorno nikech mamondo sustain matiyo ka host mondo non ka sustain farm. To gima ng'eyo ni kaka koth kaka jowa medo donjo e farming matut kabilani to piny wadongo kendo yuto mag jowa bende medre. Amor ni sani kijendewa moko masaa moro nchane ni e boda tijni osekonyo mang'eny kuomgi. Gichako ga matin tin ka gikawa bicha par to ginwang'o berne
koro gidhi to kendo gikawo mang'eny to inwang' ka koro yorno miyo koro we tije machon jado donjo pur full time. Erokamano. Janeno marwa wachopo kendo watieko kidieny mokwongo. Wadwa ni wakaw rusa moko mar dakika moko machuok aeto bang'e. Looking for perfect staycation, combined sport, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount on exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Sumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Mimi kwa majina naitwa Esther Kabunda Majimbo. Naishi Matanomane, kijiji cha Sabasaba. Niko na issue ya binti zangu wawili waliomaliza darasa la 8 na hawajaenda shule. Naitwa Eunice Mapenzi Majimbo. Nilimalizia Madamani Primary. Nikapata marks 329. Nikaitwa Ganze Girls. Na sijaenda shule kwa sababu mamangu hana uwezo. Nimejaza mafomu ya basari, nikajaza ile scholarship nikajaza, lakini sikufanikiwa kupata. Kusaidia watoto wengine kama mimi, tuma SMS nene kwa nambari 298. Dial *487*3# to get this song. Machiegni kendo e kidieny mar ariyo ka bende pod wan gi puonjruok kae mageno ni in kaka janeno kata ng'alno ma nie TV neno chenro modichieng' ma kawuono ni dhi konyi ndalo moko mabiro. Daher ng'eyo ni Mr. Julius, gin midhiero mage kata pek mage ma in iwuon kaka japur iseneno kata isekale kinde ma in iwuon ichako bedo gi nasari? Nikech gigi dwaro pesa. Ana wuon challenge duon masenwang'o koka seed racing en technology. Ing'en magi gin technology moko makoro bira chien kane jose chon ne onge. Erokamano. To in iwuon kaka japur samoro ing'eni nitie jok mabiro to ng'iepo iri, ere kaka gichuli? Chudo ng'enyne ka en matindo gichule pe i cash, lakini ng'enyne ichule i till. Wan gi till mar Equity ma gisechude to the account marwa direct. To nikech bawinjo kiluongo Equity kata Equity Bank, en tudruok mane ma in iwuon kaka japur in godo kodgi? Equity nachako go chon. Kae ka gidonjo sia kama ne bank manachako ya kod account. Kendo kaluwore kod kita tich mwatiyo kane wakunyo pika ne wakawo loan kod Equity. Giseche gi wadwa ya utijini malach mohingo kaka wanyalo. Pod go chuno ni gin magidhi support wa mondo tijini omed yawre nikech tayari koro wasenwang'o chiro nitie kendo jopur koro oseng'eyo uso seedlings. Akeka bende nitie kony ma in iwuon kaka japur manie kaunti mar Siaya yudo koya e government? Wasenwang'o kony ma direct kwa county government. Kamano watiyo kabisa kod department mar agriculture. Kendo puonjruok motimo kodgi wasenwang'o market kachiel kati event gi support wabedo nitie event ma county wadhi kanachiel nikech adiera malilo en uto madwaro ber ni kaunti ma Siaya.
address ni. Okay, wan gi email address avepoent@gmail.com kata kidhi website mar avepo.co.ke ama gi namba na 0722976171 072297671. Wadwa neno kita kodhi ma bende pidh kae. Jaduong' Julius inyiso kit kodhi ndalo koro mae neno kama oting'o kodhi 440. Ma inyalo ting'o kama bidhi pidh kama en mihero ma ok okethre. Koro kothegi kaka magi sani kod dwe achiel, ka sama japur dwa pidhe to gola ma kama. Kiseywayo ma kama, tini kunya bur tikete gi manyiwa. To kaka inene ni nodhi adhiya nyime gi dongo maonge wach moro kendo pod ochung'. Ka ibiro koni, kaito wan gi cabbage. Ma cabbage. Koro gin to pod gin stage mapinye kama gin gi wige 2. Koro kochopo kama koro watimon gig miluongo ni hardening. Ichako migi koro mbolea ma yaro itgi. Mato koro nyanya, varieties mopogre opogre. Magi F1s duto. To koro nyanya nigi jumbe adika. Nyanya ni kod jumbe 3. Magin gi jumbe 3, gidong' wik achiel kende to koro giromo machua. Sani koro watimon gi hardening. Kendo en bende king'iye tibonwang'o ni kalure kod tin mar lony. Kuond gineno ka biro rateng'. To magi watemo kaka koro wabonwang'o system ma control pi. To gibo bedo maber nikech mai bende temo gidongo mapiyo maber ahinya. Koro ma watermelon en bende pod ukoromo pitho, odongo gimoro wik achiel. Ma nigi wigi adika. Ma en kod wigi 2.5. Koro ng'ato ka dwa ng'iewo aina ni koro mapsed. Mai pod kaka en nyala twi. Lakini magi koro wauso siling 5 kuom achiel. Mago F1 variety. To moskar maber ahinya. Aya, koro wadwan koro wadhi an kod joma watiyo go iye ka. Ma koro iluongo ni Hanson. En mobotero wai process ma kaka giloso gini nyaka chopi stage mwachopini. Inyalo fulorini wakae to inyiso ni ang'o ma uluon utimo e greenhouse. Erokamano Lori, nyinga en Elvis Otieno kendo wane mwachung' ne tich madhi nyime iye ka mar seedlings maninde isewuotho kineno go duto. Kendo wane mwachako kama ikete kodhi no e tray nyaka chop kama watumone arita buchop kama ochopo e thuolo monego bed ni koro dhi e puodho kama iuse ne japur. Manyiso ni idhi tero wa okenge management, idhi tero wa okenge process kako pidhe, kako oloni pi ma ochopo ma koro imiye ndalo chako ti. E lony manyasani mwatiyogo nitie gik mwaluongo ni germination trays gi dho kisungu. Dholuo wanyalo luonge ni sambro miwuotho go kata nasari mawuotho. Gima waluongo nasari mawuotho en gima inyalo ting'o tidhigo kamoro amora. Koro mondo japur tim gini kata mondo wachopi okang' matime racing seedlings, wan kod gimiluongo germination tray mamae en. Germination tray wan ga ina mopogore, wan kod molos klatas to wan molos kod plastic. Kiduto ginyalo tiyo, mak mana wahero samoro mar otas kaluwore ni oko ywa chieng' mang'eny manyalo hinyo seedling kapod tindo. Mar ariyo gima wan go kenda Lori en ni wan kod gimiluongo no germination media kata lowo mitiyogo mondo mi okete tray ni ok keta lowo moro amora. Nitiere lowo ma nyasani molos mamoro iluongo ni kokopit moro en mospit tiriwo gi kamera achiel. Kaka marwa ni kirango mae wariwo kokopit kod mospit. Koro gimomiyo wariwo kokopit gi mospit en ni wadwaro mondo mi samang'wa ole i tray tinwang'o ni nitiere muya madonjo. Nikop kitiyo gi lowo ma kawaida cha tinwang'o ka odire, sama odire to muya ok donj e muse magi mopidh kata e roots magi. Sama kodonjo tinwang'o ka koro ok odong mapiyo. Koro lony manyasani kelo mokwongo omako pi, sami olo pi to omako pi. Wach mar ariyo maber mariwo mospit kod kokopit en omiyo muya nyalo ringo e tiende gimopidh mondo mi odong mapiyo. Nikop gima opidh dwaro muya, odwaro nyaka pi. Koro mano miyo watiyo kod ma. Eno kotuo to kodire kaka lo dire matamo gimoro dongo. Mano miyo watiyo kode. Koro
wabro dhi okang' machielo kama wabro nyiso kaka onego bed no watiyo wa ole tray. Wakuongo wa ola mondi mondo opong'. Wakuongo wa ole mondo opong'. Ok en tich matek janeno, en tich mayot kisebedo kod gik malero ma ichako tiyo gogi. Koro alori ka wase ole kama bopong' to iyweya gi lweti kama kaka wayweya ni. Yweya kama mondo buche go opong' duto. Ka buche go osepong' kaka koro ineno ni osepong' kamano. Chal ng'at ma timo kaka chon joma ne muono dier ot kaka muono itime kama. Kisetime to koro in gadiera ne buche duto osepong'. Ka buche go osepong' nitie okang' mar ariyo makoro wadhiye. Itiyo gi lweti kidiyo bur ka bur. Idiyo kama. Pa nyalo diyo ka nyawadani bende diya. Koro idiyo kama. Idiyo. Gimomiyo wadiye kama lori en mondo mi wathuolo kama wadhi kete kodhi. Koro wadiyo kama. Ka wasediyo buche gi duto to okang' mwadhiye machielo en mar kawo kodhi. Koro ang' na kawo kodhi mondo mi janeno ne kaka wa olo kodhi. Kawuono wadwa mondo mi wa ol kodhi mar ang'ina. Kopawa wacho ni ka wapidhe kodhi mopogore opogore to kawuono da mondo wa ol ang'ina. Ang'ina ni en ma japur moro manyose wacho ni wan dwaro. Koro wa olo ne mondo mi kochopo thuolo mar dwe achiel to wa uso ne. Mano bende gima watimo. En ni ang'ina wawo mana lot mar cabbage. Alot mar cabbage ni. Ne joma kia ang'ina ne nango alot mar cabbage. Ka waseketo kama janeno koro bur ka bur kawo kodhi achiel. Kendo mae en pitho manyalo mi mondo ing'e kwan mag kodhi mane ipidho. Koro tich mokwongo mwatimo wasebedo gi kodhi e lwetwa ne waseketo bur. Koro wachopo okang' mar pitho. Kodhi achiel bur ka bur mane tich makoro watiyo. Kodhi achiel e bur ka bur. Ka waseketo kamano janeno to wadongo okang' machielo koro mar umo. Koponego bed ni waketo kama ne buche gi duto ka waseketo to wadongo thuolo machielo mar ume. E sama wa ume wadhi mana pong'o bur ma waweyo sama wadiyo cha aito wabolo kodhi bur ne mwa umo. Koro wanyalo jowo media marwa. Ka wasejowo media to waumo go mana matin, wapong'o mana matin. Kuondego bur ka bur kama ibole kodhi ipong'o kamano. Kisepong'o kamano to koro tijno osenarumo kamano. Koro gima dong' koro ka en wabro ga bedo kwa olo ne pi. Penyo maber ni olo ne pi sadi. En e thuolo mwa pithe ni nyaka wa ol pi. Ko ba wapitho ka media maro ni ndek ng'ich moromo. Ka wase olo ne pi sani to koro waboga olo okinyi godhiambo. E thuolo mwa ole pi janeno en ni nyaka wa ol pi ka waluo kaka ne wachako olo pi. To kwa olo pi ka wadum ka wano olo kinyo kwa olo to nitie tuoche mabiro kaka mag dumping off mamiyo seedlings go wang'. Koro sama wasepidho kodhi kama mwachako dino bur matin. Waolo ne pi gi sano koso warito. Sama wasepitho winjore mondo wa ol ne pi gi sano ne kopo waseketo kodhi to koro kodhi dwa ng'ich mondo mi ochak kwano kinde ne mondo bed no twiye. Koro pi makro nego wa olo e okang' mwachopeni. Koro inyalo tiyo gi chupa ila mano go ni mitucho wiye ma olo pi mos. Kata nitie gimiluongo ni watering can ma joma ng'eny ong'eyo ma jopur ong'eyo minyalo olo go pi. Koro e thuolo ento wanang' noti kod chupa ni mondo mi wanyis kaka pi nyalo olo. Koro mane kaka pi wa olo lori. Kose olne pi kamano kendo nyaka odiochieng' makiny kendo waduogo olo mana pi kamano. Koro wachako routine mar okinyi godhiambo. Mane routine makoro watiyogo. Janeno marwa gi thuolo ma bende wan godo gi sani en ya osenyiswa okenge kaka ipidho kodhi ni gi ndalo monego bed no kawo kaeto bang'e iwacho niya nitie odiochieng' ma kochopo kata dwe adi marom nade nyaka ng'ipidhe puodho. Koro gi thuolo ni wadwa kawo achiel kuom kodhi moseikore mondo watere puodho wapidhi mondo in iwuon ine kaka gigi timore. Thuolo ma bende koro wan godo puodho ka
wadwa pidho alodwa mar skuma ma bende wagole greenhouse ma oseikore monego bed ni wapidho. Koro donge Mr. Julius nyanyisowa kaka wadwa timo? Koro waseketo manyiwa moseruwo kod lowo. Koro wapudho gini achiel kaka kao mani. Kaka inene ni wakete direct e lowo kendo wachak kod ma. Wayeyo gi kama mondo kel yot. Wachak gi ma. Koro ma ikipidho to kiseduoko lowo no matin, uneno pigni ton. Koro kanyemi iyawo gi lweti tiye kama miye lowo. Yes. Koro kamano kitimo nyaka kidhi kocha cha. Ai, koro kakisepidhe no en gima koro botwe twe. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata inya orona ote Facebook account mara, Instagram gi Twitter ma en Lorino Mondi kata Alorinya Kabla. Yiena mondo akaw thuolo mar goniero kamano, in mibedo kodwa chake no chak tayo chenro nyaka sani wachopo giko. Ka ruoth oyie wachak warom juma manyien. Oriti Masai.